To giketo mana vijende wagi ka gidhi e liete to giketo nigi mana gi emotion, fitina, to jogo ok konygi. An korwa en Migori. Ang'e gima timore Migori. Sani koro wan jirand Homa Bay. Lwenje mabedo counties ariyogo. Vijende luso life gi, giwe mondegi ka ok gi onge ng'ama konyo. To en siling 500, en, en 600, 300. Akwani this time round, kik iyiera nikech a kijana. But yiera king'e maber ni ok adhi bedo boss, but adhi bedo servant mari. To kabiro ni kinyombi biro ni en boss, to werigo ni mondo ilawa V8 amiyi siling 10,000 e gari kar gari ringo igori gi vijende wedu mag oima kendo chak mayi mane in godo e ofukuni. Aparo ni wang'ni vijende wa mondo ubed manini gimoro ni at ni nyaka ni ng'ato kiongozi dwa timo ni mradi en through keti ni Ombija kik donje Mark Olonde kik donje e podium no. Dhireuru kik oyud kom, kik miye microphone. Mago mradi mane ok wayiero ne kiongozi moro amora. Akwa vijende wa nikech an asebedo gi jogi te ang'eyo. To mano emomiyo awacho ni kata Ombija, Mark Olonde, osiepa kidhi e election kik idhi ni in the name in kijana nikech vijende mosebedo e power mantiere e power sani onego gibinwa gikonwa ni gin vijende mosetangore nikech wan wadware sani, Ombiji dware sani, nitie vijende ma wayudo kanyo. Ang'o ma gisetimo ne vijende wa kata ang'o ma gisekelo change ne vijende wa? Gi lead marach molo kata jodongo mantie kanyo. Koro kapo ni wadadhi gi system no keto vijende go riwe wegi gi wegi, then ana make sure ni abro apromise ni ka Nyasaye otelona mabedo MP kuma abiro bede no, wach mar lweny ok abi dwaro, to abiro make sure ni I empower jowa. To jowa mantiere e sirikal, Opiyo Wandayi, Raymond Omolo, nani nani Mbadi. Mbadi, kik uket gi kisungu mang'eny gi interview mang'eny. Make sure uru Raymond Omolo nyindiko prison police manyoru maparo ni gintiere ni sani. Ikaw ji adi mowuok Homa Bay, Migori, Nairobi ka, vijende mowuok Mathare, Huruma. Sani udi affordable houses idhi chiw next week Mukuru kar ka. Jowa nigi udi adi moyudo? Mbadi, mine adi mi empower mauso omena madhi e Kanjwele, mawuok e Kanjwele madhi e duka. Opiyo Wandayi, ken jela ang'o gini ne kawo ji, ikawo ji adi? Nitanyiso vijende wa ni nyaka uchanu to kuparo ni vijende gi nigi ling' aling' e base. To samoro broad base dhi bedo base maketo e kando. Erokamano. Opiyo, dakika achiel kende, sa koro rach. Erokamano. An wach matieko godo mokwongo, ker nyocha olimowa Migori, ma kanolimowa Migori na